Jopuonjre ma mbalariany ma JKUAT ne obago ng'anyo e tesend obila ma Juja kawuono ka gikwedo nek mar nyawadgi Denzel Omondi. Omondi mane nie ike mar adek e mbalarianyno ne olal bang' ng'anyo ewi paro mar chik omenda e boma ma Nairobi kendo ringre ne oduogo nwang' e bugo moro yo Juja tarik auchiel dweni. Jopuonjrego obwogo mar dhi nyime gi ng'anyo kendo rocho somo e mbalariany nyaka piny owacho winj ywak margi. Bende gikwedo mokalo nek kod medo kata meko ma tok chik mitimo kod obila e pacho ka. And after post-mortem, we are told that we are being told that he's sworn. If he's sworn, the post-mortem says he was there for 3 days. About the other 3 days, where was he? What has brought him to the street is that the DCI are taking this matter slowly. Denzel was a son to somebody. A father invested in him. A parent had hopes in him. Parents sold everything to bring the son in school, only to be called that your son is dead. Only to carry the son back home in a casket. After Denzel was found, comrades were there. I personally was there. And they were telling us, we step aside, we can't take photos, we can't see the body. How? And then taking him to Thika. And then tukifika Thika pale tunaambiwa tuwezi ingia kumuona. Why? Ni nini mnaficha? Ni nini mnaficha? What is the government hiding from us? We are comrades. They're hiding dead bodies. Denzel was involved in the anti-tax demonstrations. After that, he was abducted on 26th of June this year, when state operatives, including the incompetent National Intelligence Service, was abducting people. Since then, amepatikana amekufa. So you want to know what is the status of inquiry of his murder inquiry? Because clearly we are seeing an opaqueness in the way these sham investigations are being conducted. Oganda mopogore e pacho ka pod medo golo pachgi kotenore kod okang' mar jatend piny William Ruto riembo jotend migepe e sirikande odiochieng' manyoro. To ka jafwambo marwa Joja ok oleronwa moko kuom jopiny koni mano en mana chakruok kendo onego koro chwal e doho moko kuom jotelogo ma itudo kod